Atamalo 15 mar jok mondik tich e pacho ka odak kuom kod tuoche mag obuongo kama oting'o dang'ni mar paro kaachiel gi paro mathoth ma bende ong'ere kaka depression kod bedo kod kihondko. Mari en kaluwore kod Mercy Karanja ma en jalony e chiwo paro e tuoche mag obuongo e Migao mar thieth. Ma nyiso ni jo Kenya ma kwan gi romo milion 3 odak kod chandruok mar tuoche mag obuongo, komedo ni dwaro nitiere mar puonjo oganda kaka ginyalo nyayo kendo kedo gi tuoche mag paro kod obuongo. Kaluwore kod nonro maende notim, nofwenyore ni piny Kenya wito omenda kaluwore kod midhiero mag tuoche mag obuongo omenda maromo bilion 62. Jakom mar riwruog jochiw thieth owacho ni dwaro nitiere mar medo puonjo oganda okenge makare mag kedo gi tuochego. Environment including longer working hours, heavy patient loads, exposure to life-threatening situations, frequent exposure to emergencies, disasters, violence, and existing mental problems. Studies conducted across the world have shown high rates of burnout, depression, anxiety, substance abuse, insomnia among healthcare workers. These health problems will result on the following: that is compassion fatigue, emotional exhaustion, burnout, mental disorders, poor performance at work, absenteeism. As a chapter of the National Nurses Association of Kenya, our mission remains clear: to advocate for quality mental health services, to champion the growth and development of our professionals, and to foster networks that empower learning, collaboration, and resilience. In our country, we lose about 0.6% of our GDP to mental illnesses, translating to about 62 billion Kenya shillings